pile ung'eya ni an tabule aton, to kawuono adwa konou gimoro, adwa loso kodu e dot ka wan gi free delivery, ikelo ni nono, koro pesa ni ema goli oko. Koro kwachako ka, ma dod tiyo, wause siling 16,000, ikelo ni godo free delivery maonge pesa michaji godo ma transport. Kwachorore ka, wayudo dod tiyo ma design, kata kinene en manyasani, en siling 15,000 bende. Free delivery ka in Migori kod aluora mare, mano free delivery. Lakini ka in Homa Bay, Kisumu, sijui, mano kinyalo chulo delivery. Kendo kwachako chorore ka, chorikon ja kamera. Kendo kwachako chorore mae, ma dod mabati. Kinene kendo design, en kendo design mopogore gi mapile kineno gi. En obiro siling 12,000 kata free delivery ka in Migori kod aluora mare, lakini ka in oko mar Migori inyalo chiwo delivery mare. Kwabiro ka chorikon kamera ma dod plate ma nyasani kendo en dod sale, en obiro siling 8,000. Free delivery maonge gimoro amora. Ka in Migori kod aluora mare, mano free delivery, lakini ka in oko mare, mano to nyaka chiw delivery mare. Kwachako wachorre ka, ma dod permanent, obiro siling 7,500. Free delivery ka in Migori kod aluora mare, lakini ka in oko mar Migori inyalo chiwo delivery. Dot mochung mogik mabe dod sale permanent, en inyalo chiwo. Kidwarowa inyalo biro Migori Junction namba kamoro ni Geda Technical Service and Engineering. Ibiro yudo gik moro ka moka, kendo moko ng'eny anyalo tang'oni gi nyaka sim ka. But ni kidwaro ng'e mang'eny inyalo go sime 077 21 77 57 30. Mano namba ma kidwaro tinyalo yudowa godo. Free delivery, sawa.